Riwruok makedo ne ratich oganda mong'ere kaka The Independent Medical Legal Unit kata IMLU komakore kod riwruoge mamoko owuok oko mar konyo jogo mane ohinyore kinde ng'anyo mondo giyud ratiro. Chenrogo riwo koda ka chiwo hocho ne ji mane oyudo midhiero, konyo e chiwo kinde mabiro yalo ne jogo ma oyudo midhiero e ng'anyo e kinde mamoko bende. E boma ma Kisumu, moko kuom familia mag jogo mane ohinyore onyiso morgi e wi chenro ma kamano. The purpose of this particular rapid response team being brought to Kisumu was for us to reach out to the victims of the rioting, or rather the protest that was being managed by police officers between 19th of July and 21st of July specifically. Some were even beaten thoroughly, even to the brain, because for the two guys who died, two brothers who died at the hospitals were severely beaten by the police, and those are the things that we condemn. What we are looking forward is that all the victims access justice. Ani achiel kuomgi manene nyathine ohinyore nogoye bunde to ne en raba bullet nogo kar kae. Koro kane wabiro ka notimnwa counseling, koro bang'e pod wabet ka warito lawyer mondo mi koro ndiknwa statement malong'o. Koro ka lawyer ndikonwa statement, wan koro wan gi chenro mar dhi e doho mondo walu ratiro marwa. Obila mag okwach kich odayo